Oimore nyakora mga juang arwakni machiegni chendo ni mar yiero mar Kenya gana rio prario kod ariyo sadek mar otieno tarik 13 dwe no mar 9 2022 mabende en odiochieng' mokwongo mar telo manyien telo mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich nyakora mga juang jofwambo mara nogo tacha lap makasarani sa 12 mar okinyi kendo gichoko nwa mathoth korewo koda mago mabende wadhi choko ni koya e counties mago tino makawuono waikoni mathoth nyakora mga juang bende ang no bed gi wendo wa Dan Kano Juang wago mbaka ni to telo ni negeno mana ma jopiny goro to ento pache kaka ng'ano mabende no weche gi mag siasa enango kotendre koda weche motendre koda tend William Ruto kaka jatend piny Kenya no mar abich to mokwongo wang'ie thuond weche. I, William Samoei Ruto. Gikone Kenya oyudo jatend piny mar abich bang' William Ruto chamo muma mar apis nyasi masidhe no yora gi jotelo mopogore opogore. I, Rigathi Gachagua, I assume as Deputy President. Rigathi Gachagua ochamo muma kendo bedo jalup jatend piny Kenya mar 12. We have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag. Jatenda piny Kenya manyien William Ruto lando fungruok e nengo mbolea kabende olando ni chenro mag dhowath iduoko Mombasa kigolo Naivasha. Machiegni nyakora mga juang chendo ni waiko ni mathoth otieno makawuono kendo be thuolo matudri kod walayo moro to machuoke na rio 3:00 bende nyiswa pachi kaluwore gi mwaiko ni otieno makawuono wantiere mbui wantiere Twitter kachiel kod Facebook inyalo weche gi achiel kachiel e Facebook kanyo live nyiswa pachi bende kotendre kod weche gi machiegni nyinga Lydia Okeyo kaja loko marwa en Belinda Adhiambo. Koro enayanga ni William Ruto e jatend piny Kenya mar abich. Ruto chamo muma mar apis e nyasi mano bagi lap makasarani. Nyasi mar sidho Ruto no yuorie gi jo Kenya jotend pinje kod jotelo mapachuka. Kristo wino miyo waler motendre kod nyasi no. E pau tuke Moi International Sports Center Kasarani, oganda owuok oko karom gi jomadongo kod nyithindo, jomamine kod jomachuo e nyasi mar sidho Dr. William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Mor ilo kod wende otwe jopiny mane ochopo mar neno gi wang'i odiochieng' machielo mar historia e piny Kenya. Sauchiel gi dakika 42 diero nyango, ogai mar doho Martha Koome osingo ayanga Dr. William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya, do hereby introduce to the people of Kenya the President